Kiani sego ya uchumo 2032 koso podere 2027 gaga. Siasa ma Nairobi isewuotho kuom wananchi gi kendo wacho ni kuonde mutuo morue kogo mbaka tinyo ka ji ywayo dot ka dot adhibire mar dhoudigo wang'iya ne governor wang'i kur dundu bura mar siasa governor masani en ja-UDA ng'at mosewuok ma oko motegno madwaro mondo okaw komni kowuok e lwete en ja-ODM Babu Owino. Ere kaka kwan dwagore ka jogi gin joma nitie coalition gi sani? Mokwongo ochiwo mfano kaka japuonj maber. Siasa en gima ji neno, optics. To gika ji neno go ema kelo constituency ma Babu nyalo bede nogombo ma kodhi e lweny to wacho ni ning'eye en ogandana. Ichako gi dalau. To constituency ni ema penjo ni sama ne ji oriwore kigolo Gachagua. Babu no abstain. Kendo tiyo gi language moro ne nitiere gik mamuimo mologi mane timo. Nano wan. Constituency mar ariyo ni ma wantie ni Babu ne nigi naka isiki iwache kuonde mang'eny. And ninge chane Nairobi. Kata siasa majerago lindi ang'eyo. Tigeni pokwarado mae kamwarade. Iwinjo. Wang'egi ni matimo Nairobi kaka ng'e denda duka to kang'eyo. Kuwinjo Nairobi iye oko. Adieri mantiere chalo ni ya. Babu nyaka dog piny. Iwacho ni ng'ama riek kine lweny to kineno koridore to kijiw dendi you live to fight the following day. Idok chien. Babu nyaka dog chien kopo ni nyaka obed gi relevance siasa ma Nairobi. Ngech oganda na to sewe. Weri gi moko mineno sama giromo gi jera to giwero nitie nyaka ma were to bi miye ko. Ma kose loko ng'eto ng'ong'one. Ngech onge side mia. Koro arithmetic ma Nairobi coincidentally ni Sakaja koro nyathiwa. The only thing manyaka wachi ni kato bed ni nyathiwa kamano to embe nyako style up. Mwandu ma Nairobi kani omi jera to mi ng'ane omi alai omigi joma koro luongo ne jodalagi. Adieri nyathini kata kipogo gimoro kenya pogo ne nyathi libamba mang'eny molo nyathini. Opogne magi e kore nyithindgi. Jogi bo stamp authority ogando ne nigi tiyo. Kopogore gi mano ka koro wadhi e kwano ma wuecha. To probability question manyalo miyo Babu bed gi gimoro ma ji neno. Nyako duoge dalawa ma ji go mbaka iwinjo ma wagole kaka ODM as our candidate. Ngech so far ene ma wawuoyo kuome. Onge ng'ama chielo. Labda gibro biro. Koro sama koro wadwa negotiate ngech Sakaja is an incumbent. To wacho ni fine. Probability question mar Sakaja the than Babu. Kata how do we negotiate bondo wayun one of the two. Wawinjore. Kwa balance other officers, Senate gi women and others. Ere kama ng'amodwa ketoka. Sakaja being ni an incumbent en gi apan. To ere kaka wadwa timo ne Babu consideration. Ka ene dalawa. O ka en kalibamba. Kama no timore to odhi beda float. To kopogore gi mano baba to tek. Ngech kaka Babu dwa wuoke e tag moseket kuome. Ngech yudo ka oganda ma piny associate gi wa Munyoro to chaka associate gi Wiper. Iwinjo. Even though as a politician inyalo timo your political arithmetic and you do your zoning and mapping kako time. Iwinjo. Kong'iyo the population index bar Wakamba and others. Yes. But the truth of the matter, okinyal bank on numbers mag jomoko tini onge numbers. Ere kaka idwa succeed. Ngech kapo ni number is anything to go by. Jakom ne mora gi gimoro kae. Ni kitingo inyise ni Jakom ing'e ni an gi ji. To winje to bewe no nindo to kobuok to nyise ni ya wuoyi matin mano to ber. Siasa kati ng'e ni numbers. To ka in gi numbers di chung. Iwinjo. Ka in gi numbers okoro iwacho ni iromo. Di chung. Iwinjo. Koro ka ji oseng'e the benefit man numbers. Iluongo ni social capital. Yes. In every fora. Iwinjo. To gima jogo nyaka tim. They want to capitalize on their numbers. Oginyal we their numbers they do capitalize as an outsider. Koro on politics of Nairobi, the denominator, and shared the negotiated democracy. So it is tribal. It is tribal. It is tribal. It is tribal. Now,